Jotelo kod johera mag Azimio One Kenya Alliance e gwenge ma Kisumu odhi nyime kod ng'anyo makwedo tend Kenya Kwanza. Ng'anyo makamano kata kamano ne ochweyo rocho koda ka romo mane otelne kod jadito mag duol matayo tudruok Main Communications Authority mar twak e wi ratiro mar jonyiepo kod joti gi mwandu e pacho kaendi. Kwa kanyo ni MCAs mag od bura ma Siaya